George Juma, Ramogi TV, Migori. Ng'wech mar yiero jakom manyien mar AUC okawo kore bang' piny Djibouti chwalo nying jachung' margi chieng' tich ariyo jumani. E ote mane ochwal ne riwruok mar pinje Afrika, piny Djibouti ne ogwelo jatend migawo margi mar weche maoko Mohamud Ali Yusuf. Maendi koro keto kwan ji mageto kom Musa Faki e yiero mar dwe mar ariyo higa manyien nyaka ji adek bang' Raila Odinga kod Fauzia Adam mar Somalia. Bende okang' mar Djibouti ni dhi thiro dwaro mar Raila yudo kom mar AUC koso. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolono wachni matut. Dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar bedo jakom manyien mar riwruog pinje mag Afrika AUC ne oyudo buok machielo bang' piny Djibouti chwalo jachung' margi. E ote mane ochwal ne kuku maduong' mar riwruog pinje mag Afrika, piny Djibouti ne ogwelo jatend migawo margi mochung' ne weche maoko Mohamud Ali Yusuf mar dhi e ng'wech mar kawo kar jakom mawuok e tich Musa Faki. Lendo makamano koro chwalo kwan jogo magawo kom mar AUC mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe nyaka ji adek. Ogai mar Azimio Raila Odinga ema ne okwongo donjo e ng'wech makamano bang' romo kod jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo e kor dwe mar ariyo higani e boma ma Nairobi. Geno ne ntiere ni Afrika ma ugwe ne dhi chwalo jachung' achiel kende, kata kamano geno makamano ne olwar e lwanda bang' piny Somalia bende golo jachung' margi Fauzia Adam jumbe ariyo kende bang' Raila Odinga lando dwaro mare. Profesa Peter Wanyande, japuonj machon mar weche mag telo kod siasa e mbalariany ma Nairobi, wacho ni donjo mar Djibouti e ng'wech mar AUC ok dhi rocho thuolo mar Raila Odinga yudo kom makamano. An gima neno en ni ma piem kendo ber ni keche kakoro Raila okawo gini to bro jing'e keche koro okokawe kama nyalo hodio. An aparo ni okonego jo Kenya obed gi luoro moro ne Djibouti ochung'. As I keep saying, en competitive. Competition nyaka bedie gi jok ma laro gimoro. Obedo ng'ato achiel ok ber ahinya. Paro mar Profesa Wanyande bende oser lwedo kod moko kuom jopiny. Anaonge kodgi wasiwa jalo bobia bia res be ka ji ng'enye bende ka ne res mang'eny to ka in kendi res to ok iwinj ka gino nege ndadho. Omiyo jogo meda okow Raila wuo. Kaka Raila ng'amohero demokrasia ok na ber mondo dhi kende Nyaliodia no chalo ka giminego demokrasia kata itamo jomoko mondo kik ogol wigi. To mano gima Raila ohero gik miyiere, ohero gik miloche. Adwa ni Djibouti chande kata na jok mochung' kode chande oyombe neno wagone kura nikech mimondo tete yanwa to en osewuok no oringo bo wewa ka nyithi kiye koro dhi kucha koro owewa nadi. Okang' mar Djibouti kod Somalia chwalo jachung' margi e kom mar AUC ne okelo luoro ni dwaro mar Raila Odinga nyalo yudo badho maketgi mago mane Amina Mohamed oyudo e yiero mar 2018 bang' pinje 5 malibamba mag Kenya ne rem luto ne ombulu. Profesa Wanyande to neno wach makamano kod angolo mopogore. Aparo ni gima timore monego wang'e en ni mokwongo Raila kod Amina gin ji mopogore, gin personalities mopogore. Koro ji moko ne nyalo weyo gocho ni Kenya kata na Amina nikech na Amina ema Kenya ochungo. To koro ka Kenya ochungo Raila Molo Odinga, to koro pinjego bende nyaka koro nyalo bedo gi paro mopogore gi mane gin go ndalo cha. Kata bed mana ni koro sani jo Djibouti, jo Somalia bende koro nochungo ng'atgi. Paro moko bende ne obetie ni yiero mar jakom mar AUC nyalo dhi kawo kido mar piem e kind pinje mag Jokristo kod mago mag Jo-Islam. En gima ok wanyal ignore nyaka ji bende ng'iye. Koro ka wawinjore ni mondo otim kamano to ngeche ni candidate marwa ma Kenya ni nyaka koro ng'in to pinje mag Islam mage mwanyalo makorego to pinje mag Christian mage mwanyalo makorego. Nikech bende nyaka wang'e ni Muslims te ok winjre, just like Christians te be samoro ok winjre, especially e weche mag siasa kaka koro mwago e mbakani. To en gima nyalo timore. Koro
gima Raila kata Kenya nyalo timo nikech Raila be as a Kenyan candidate en mondo neno makore gi jo Islam go ben. Profesa Wanyande lero ni jal magombo kawo kom ma kamano nyaka mak osiep motegno kod jotelo mag pinje mag Afrika man kod mbi malach kaachiel gi pinje mosedongore kaka piny Amerika. En adieri ni gima kama ni kod gimiluongo ni global interest bende nikech Africa is part of the globe. Koro pinje maoko kaka France, kaka America, kaka mana Britain, Germany, gibende gin kod an interest ni ng'ama dhi bedo chairman ni mar African Union Commission ni. En ng'ama nyalo tiyo kodgi koso kochopo ng'ama kochopo kanyo to bro chando gi interest magi Africa ka. Koro mane momiyo Kenya bende nyaka wuog oko ma campaign especially kod jogo ma pinje ma America goeko, Britain goeko mondo ging'e ni Kenya bro tiyo kodgi maber. Yiero mar jakom AUC itimo kod jotend pinje mag Afrika kendo jaloch nyaka yud 2/3 mar ombulu duto 54. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.